Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Nyasore ma nengone pok ong'ere nondhi e puoth oduma moro e gweng' ma Sulwe e kaunti ma Siaya. Jalup County Commissioner Robert Ngetich wacho ni ne giyudo maling'ling mar puodhono kowuok kuom achiel kuom jogweng'. Apisas mag arita e kaunti ma Siaya nomonjo gweng' ma Sulwe mantiere oko mar boma ma Siaya. Gioko inyalo paro ni ma en puodho mar oduma, kata kamano i puodho ni opidhe njaga maromo eka achiel. Apisas mag arita go kotelnegi kod Jalup County Commissioner Robert Ngetich wacho ni ne gichopo ka tok yudo maling'ling koa kuom achiel kuom jogweng'no. We are gathered here today following an intelligence report that we received that somebody had planted what is suspected to be cannabis sativa. So upon receiving that intelligence, we came here as a security team and we have embarked on uprooting, and you can see the quantity. Ngetich wacho ni njaga no opidhi e kind oduma ka wachore ni wuon puodho ne rito kayo nyasore no kamoro achiel godumbe. Ngetich bende duoko erokamano ne jogweng' kuom chiwonegi lipot kowacho ni njaga no dokelo hinyruok malach ka dine ok ofwenye chon. Kata kamano apisas go wacho ni ne ok ginyalo dhi achich ma wuon puodho ka giwacho ne gidwaro mar yudo neno mondi e ka gichaka pedha mar mako wuon puodho. Because were it not for that patriotic Kenya, you can imagine the damage that would have this bank would have done, especially to our population. So we have not apprehended the suspect, but investigations are ongoing. First was to uproot, because had we not swung into action immediately, we would there could be chances that this evidence would have been tampered with. Ngetich wacho ni magi moya owangi kendo sani gibiro timo pedha mar kolo i puothe mar neno ni onge ng'ama ochako kiko nyasore e cham.